jatenda duond bura mar Kenya Martha Karua opogore gi paro malie kore ni Azimio osesidho Kalonzo Musyoka ne dhi laro kom jatend piny Kenya e yiero mabiro ma higa mar 2027. Karua loso ewi ote manyocha ne ogol gi Raila Odinga manenore ni ne en mar sidho Kalonzo Musyoka. Eno wuon to wacho ni Raila nitiere kod ratiro mar sidho ng'ata kamano ok monjo ito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende donje paw laro kom ma jatend piny Kenya. Oloso kane gibedo gi kanyakla margi kaka jotelo mawuok masawa mar Kenya manitie ei Azimio. E nyasi mar yango chieng' nyuol mar seneta Masiayo Buro Ginga, jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nolieko wach matemo nyiso ni dibed ni Azimio biro siro jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e laro kom tend piny Kenya e yiero mabiro. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sasa yeye anafikiria ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Bang'e to Raila nyocha oduogo kwero wachno kokalo kuom oboke kolero ni sapod chon kendo ok ginyal yango jal magibiro sire yiero mabiro. Kata kamano, Martha Karua mayande osire lwede yiero mokalo to wacho ni Raila Odinga ntiere kod ratiro mar yango jal mabiro sire yiero mabiro to kata kamano mano ok monj telo mamoko chung kendo laro kom tend piny Kenya. It is Raila's entitlement to endorse anyone. Never mind that he wrote a statement of clarification. Even if he had endorsed, it would be within his right. The thing to note is that an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. Kaulo sero mano kelo kanyakla ma kuom josiasa maya alwora mar God Kenya, jatelo mar duond bura mar wacho ni pod gini Azimio la Umoja kata doko ni koro gin kod kanyakla margi kaka jotelo mawuok masawa riwruok motesini kamwene caucus. We are talking about the unity of the people of Mount Kenya, and Kalonzo Musyoka is our brother. We are in Azimio to stay, but we still have Kamwene caucus to caucus about Mount. Giango ni riwruok mar Kamwene no biro kanyakla mar chwalo agenda mar jodak maya alwora mar God Kenya. Kamwene started way before, so you cannot, even if you tried by any stretch of imagination. Are you so afraid that we might be organizing politically? What are you afraid of? Are we not Kenyans? Masura ni nyime nyakora Ramogi kamoro ni jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas